0728663855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Matin kendo nyakor mo jang kamano moro mentio kinyi rima kit kod maendi wanete ni rimo gik mano sulini rimo kinyi Kala TV ko gwen market kod maendi wantie segment eno kata telo no rimo bendi wabedo kod twak mopogore weche sebedo kathoth e pacho kaendi antie kod jalonye weche giko mag siasa kod weche giko mag adita e pacho kaendi mano migosi Edgar Odoyo Edgar machiegni okinyi eri ka uthulo ni rimo mimose oganda jokanyana ikoni geni kolwa east chiuna leo kinyi market kod maendi kolwa east chiu maber oganda makanya majo kanyanam amoso wahinya weuru agero no chiu maber kuonde duto mauntie yeso podo erwa pod wan achiel ot be mona pod mana achiel kaponi ng'ato ni oko to odhi mana oko matino duogo mano kure e piny luo waka ot man odwa mar luo mano kanyo ka Kala TV non dai no Kala TV na chiel kuomgi maga achiel kuom gige luo koro waduto te wajoluo wanyithindo kiang wuone kwere kinyikwata tek ni remb luo gi mwandu gi duto te including olwenda modak utwa wan mana gimoro di oduni luna onagi yes itemu weri rok maro ganda jokanyana imanjo kanyana yes mano ber kabisa Edgar awinjo ni ching tarik 31 giwuok ka gidho pikipiki gidhi Kirembe ground ang'umudhi omo gimodhi omo Kirembe en ma anyalo paro ne wan gi interview kodi ka twak machiel kachiel to ni winjo kana wuoyo kendo kabisa directly gi party leader marwa ni kitwa en ni kawacho wuok motuk ma nyithindwa chalo gima yware to wabedo piny twariwo paro kamoro achiel to kaka na wawache no ngini daktari en ngama winjo wach Buro Denga party leader youth leader achiel kende nyathi kich owinjo ga wach to mane gima nosetimo there was retreat first of all ne giwacho we giwere gi wech mag broad base matin gi yware chien giwacho ni giwuok anya but gi yware chien giduogi rew ot mondo to mane gima and they've been having meetings gidwa bedo gi negotiation my structured boken kata negotiation negotiations but structured gimodwa chako go en ya we want to talk wadoloso kaka oganda luo ni to wuoth mwachiko next ka jalweny marwa manotelo mbele mar Raila Amolo Odinga ose wadhi enang'o to dwaro mwadhi dwaro mwanda apuoyo koso ngao koro wang'e maber ging'e gima gidhi manyo nyaka wang'e gima ok owuogonwa menyo kar wanyaromo gi nyang to wan nyang no kodwa yes koro nyaka wang'e ni tenang'o koro wadhi go mbaka kaka joluo Kirembe ma jotelo osebedo nitie buche mosebet kiromo go yudhe romo jotelo matino tindo romo nyaka mosayier romo kendgi machungbe romo kendgi kato jidhi romo te koro Kirembe Buro Ginga senator no Masiaya tindo we tije mar senate when last did you see him in senate no gima timore niya it reaches a time kaka for example ka in wuoye dala to baba wuo oneno ingeni responsibility mar odi imedi koro nyaka mag wuoro Buro Denga is still the senator though ni senate to nyaka be no odhi matin but duty mar bedo party leader is more of a president once you're a party leader you serve a people of Kenya you serve a nation even though the senate he serves a nation but focused on the county but being a party leader you serve not a county is a country koro poden senator but en party leader matiniya kata mana ka yiero dhi no chung to very high chances ka jo Kenya wango to yiero to be president koro you must be in a manner like suggest you are a president in coming mabed president Buro Denga Buro Denga president Kenya ka oyiene kod chik en party leader mano be chik mar chama ni onyalo chung en gi right ma chung but giwacho ni gidhi bedo negotiations moko tamore to debe direct kok dwa winj gik ma gidwaro ka iwinjo wuod ma
kata mane odi ka winjruok onge maber to gik moko itimo makindi. Yes. Wewe aluok lewi. Wawa aluok lewi. Kama ne yakodhi wawa ne yuda ka aluoko. Koro ka tek to nyamama wawa waluoki. Adhi mana nyime. Iluoko dichiel diriyo. Tiwinje ka koro lokore ne wuod ma tinde ng'ane igo simu dala wonge. Owado tinde luoko malewni kende kata jikon otedo. Be ni tedo machai koro ngene ko kero jikon joma winje to winjo ko kethore. Wacho ka gima tinde Imae tele. Okay. Yes. Edgar, waduok Kisumu. Nyo neg ji milimani ka. Yes. Weche magarita. Gwenge wa ok osebedo kani maber. Who is to blame? Now, one, I want to blame our leaders first of all. Our leaders osebedo accused of mobilizing watching chude mbogi. They konyo gi timo gik molel. Then to a point there's a time ane wacho ni joritwa mag sirikal ma police bende tudore gi goons to timo gik moko. These are in the public media. Koro joma ne mobilize gi or they ofwenyene gin gi some kind of protection because once their faces have been used to gichalo ka gima formalize gi kato gi no the back pain koro the ombekni. Because kendo Kisumu the time the broad-based government no bit relaxation mono the bit ni koro wan sirikal ongenga manyalo talawa ji ok expect gik maricho so jojore or they take advantage kendo gitimo ngejo omedore because I think the police are also asleep. They have forgotten their duty. Police tin koso giromo. Police oromo. Though nigi jabe nigi tin in terms of numbers mon gi must be recruited to mano bedo in terms of resources magiti. But arita kwe mar police gi gik monengo gitem gi kako pange. I do not want to fault them. Giromo to if they realize because National Intelligence Service onego beni miyo gi report ni area makato ginore onego beni gibedo gi up the game give me the numbers to get him. Okay. Then arita mar luorruok mar kwayo otieno godiechieng pa miluongo ni patrol onego bedi improved. Then gimachielo monengo tim there is need mondo gi structure the border industry. Okay. Yes. Enough of us. Yeah, onego gi structure gi onego gi bedi coded maber ma ongeni mangane. Alafu koro joma blame kendo namba 2 gin jowa magin jopiny. Joma winjo magoji gin nyithindo matindo kata bana yin ang'eni saromo gi ovjende matindo ma samoro pod e school to tingore apiko ji 4 ji 5 ji 6 to style magirembo ga piko they are not licensed ging'e ng'ari piko to magi onego gik moko waneno to what is alarm and then they be imakogi to gi question the owners maga piko bi penye to ng'o miyo nyathi ang'o pikipiki mana kaka gari ng'ato ok nyare iwe ng'ato ringo ga ringa yes odhi go kanye wala mane manogoyo koda piko nero nyakoro mga John penjo maduong' ma samoro nyalo ng'iyo ni to weche mag arita gi ere kaka wanyalo riwo lwedo kaka joka ng'ato mondo mi kik wabeni samoro piny owacho ema wawene weche geki mag arita kata weche geki mag security mbeko kuom mbekni ma bende wadhi nyime kod goyo benti gima japiny nyalo timo Edgar mar biro neno ni at least weche geki mag arita wan be wakete kata wadhire karwa Edgar. Yes. Nitiere gik mang'eny minyalo tim. Achiel en ng'iyo kuonde maricho to chiwo report. Yes. Nikech wang'eyo for example kama no nekie iwinjo kiwacho ni kanyo en ga mudho. To it is only this time mar kanyo en ga mudho marach comes ka oseneg ng'ato. Yes. Mar ariyo kit wuodhe mowuotho ang'amo no abeda niya kosechopo tieno to kama mudho ahinya be kik iwuothe gi tiendi. Okay. Iwinjo. En man koro joboda gi be moko nitie makore ichichgo. Kech kaka nik manyo nego wuode former MP. Iwinjo ni jaboda no kowe to lore to wuotho to winjo kogo nduru. To kichake foto do joboda kendo machielo. But at the same time the culture of clubbing okrach kendo ber. Culture of clubbing be miyo economy bedo 24 hours. Correct. In one way or the other. But timing when you work the activities kangato sama people should know ni anto abele mokala lama koro arita ripinyo bit manere kadio kech jogo bi take advantage of ang'owa mer mari e bi local
Erokamano nya Edgar. And then penyo maduong' ng'ato nyalo penjo kwa were kod weche go ni kapod wende weche mag arita gima notimre ne jatend piny owacho Migosi William Ruto king'iyo oboke ni ri mano mar The Standard ok en odiochieng' mokwongo. Migori noba jatend piny owacho kod wuor Wajir kocha okebe moro nowuok kocha ometir miwinjo kobwok ni nobwok kabisa. And then ite bathe kanyo bende Kibra kucho ng'ato nyonjo ba chupa mar pi. Then Ganze nyoro okebe cha ne dwa kono jatend piny owacho ang'o kiparo? Okebecha to just took advantage of the situation. So no and I watch nango advantage ya sangwenya. Ovi kucho because you could hear ne Odenyo. You could hear ne please help me, I've come from Nairobi to ngade kan. No ko wewe wacho ni to what kind of help? To look aja pretend pinyo temo lowe katemo wacho ni awe uru na nini to jokanogo. Ingeni the security personnel were doing their duty nikech gisa lapse. Koro gitemo confirm ne jatelo ni tich to watiyo. But the truth of the matter is being ng'at no molony e weche mag arita bende, there's been assumption ni when we have a president who is pro the people te weyo osudo machiegni gi ji without. No, I think the leadership mar police ma rito jatelo gin gi I think ni akiana luonge nango wuondruok negi kia to ging'eyo. Okay. They don't tighten. Kano sama ba jatelo gi watch. Yes, Migori. Gi Migori. In the name of ne igolo cameraman. That should have restructured the nature of security kaka gipanga kaka gi positioning my president. President bok chunga mondo wuoka ok obedo guided by the security. Ng'ama no ba wuoche ne wacho ka gima ne oge. No ba jam camera ogengo ne. Duoge mane gima no wacho. Okay. Aya waneno ka oba jatelo gi pi. Manjo pod gi baja kamera. Koro mato kamera mane gi wuotho streets. Yes. Meet the people to work. To jatelo to wero jopiny mando gi mang'isa I've worked with President Ruto. Was it you? Wero jopiny. Kato en bade is a simple man. Okay, nga complicated as such. Yes. But the moment man also be the president, his status no change as much as wero jopiny. It is the security. The oak-eyed police. The oak-eyed security personnel married. Unengubeni identify these things even earlier. Okay. Then maybe positioning. I don't know. Then makuro nyote morane. Yes. To endo koro rach mugi because when people are seated and relaxed to ngani work because the position kaka joka gachuncha onengo beni by body language Nisa sense. yes and I'm happy they reacted. You see it is done. Jatendgino lucky because the back stops with Jatela. Before we go to changes bano timgi ki Edgar. Kaka ne gi raffle up this gentleman. Kaka ne microphone ma jatend piny olwar. You know jatend piny also almost fell down. They move, the speed and everything. You see, it was a reaction to a mistake which is already done. Almost like a damage control. Jatend piny bodonje ni awe uru kete uru ka. But in real sense, negi yuko jatend piny. Negi yuko jatend piny. Madine be negi moro kier ngani maluat kum jatend piny. But I also advise me our people and the nation at large. It is lucky me that guy is still alive. How sure are you? Yes. According to VIP training, such a person should be considered dangerous persons. You cannot go and hug a president. We do not know your intentions. Rule mar police. Kataka gidhi manyo janjori man ge bonde. Ineno. Kotingo bad to pone ge bonde lewete. You are shot on the spot because nobody knows. You are raising an arm. Your next move. Yes. To kaka jatelo kidhiri jatelo to dhi kwako jatelo. Nobody knows ka in ge pala. Nobody knows kataka in ge some dangerous chemical weapon. Nobody knows. It is fairer, by the way, in the face of the nation and other nations. Ibro wachi joriti jatelo. No temo, no gitimo gimarach. But in several cases, you are shot on the spot. The intent is not known. The gentleman just had a Bible. A Bible was a pretext. And man on a pretense. Mondo mi neni pacha koracha enya. Ne jilemo. Bible not tingo tingo ka. Kata wan jodolo ok wating muma everywhere. Wacho ni kata muma ni esimo ga. So since ni jatelo ohero Nyasaye koro opondo gi nikech gima no kwa because ne gin kanye. Mombasa, Kwale. I'm in coastal region. Yes. Yes. To ngacha wuoyo no wa Nairobi. Wa Nairobi chieng'no
no wachon or what problem is present to other persons mining. Even the men in the veil, men of God, but think must to look for coin. He believed Nicodir Jacom, Jatelon, Jatelo Ero Canesa. Told you the millions, Kechana President to call the church to go a million, call the Kama to go. Is it his fault? It is not his fault. It is not his fault. It is just being too ambitious for something that you can never reach. Kinya dundo, tinya dundo. Tamateme man come and people know ninya dundo, do comedy chupi. But don't try to raise yourself. Because I will tell you without fear or favor. That statement means a lot. No loss. No loss. No, better is simple. Even Katamanja tell Makora Lok Mogul Canyon. If I know in your bed. To boys get. No, you. I'm very sure 80% to 70% of that team all off. You're going to see new faces. You mean Ninoani, Bintiko Joge? No, Yeni Noah is just a lead. Then there's police. But the persons who have been assigned to protect the president, in that occasion, Kakano Loknoano, he goes with the team man in either 80% or even the whole team. Okay. Yes, because you failed. You know, in security matters, once you fail, you are taken back. Somebody takes charge. Security is intelligence, and security is not reaction. It's pre-action. You prevent. You see before it happens. You suspect and act. You preempt. Even before you preempt, you imagine. By the way, let me tell you. Yes. In design of people meet the people tour, there's a security team that sits down, and then they design, and then they see how they will move. What will happen? What ifs? How do we react? And all that. What was the distance? By the way, when the president speaks, the distance between where the president is and where the common mwananchi is always measured. So that by the time something happened, even if it is a movement, you can provide. How fast was that guy? More help, Jorge, more dodge. That guy was close. Nyakabenino and Manania, the presidential podium. Was there nobody, no security pinned down on that area? Gichunga Angolo Madax can make it. Angolo Madaxo, Angolo Ma can see something. Ginangum magnify all their camera. Yes. Kawane Magike Toaga kilometers away. Yes, even Katasama president Ugutho. President Kaguthoga to Sane jo wa majotero gidwani mondo identify the president. Gisudu maching. But when the president Kagutho to Uguthoga in a certain radius, security team ne or team mind go maching ma aid or any other maybe ministers all that. Go any distance. Because not even them can be trusted. The leaders. When you're dealing with a leader like a president, not even the deputy. How about the governor? Not even one. I'm not going to watch more. Katasema security personnel Uwotho kod lakini you are alert on everybody. Your duty is to protect the president, not the deputy. The deputy beni nyalo bedo kanyo. Your duty ku ngisi ni president and president. Ingi by every means how the hand movement, the leg movement, the body movement, everything, every step. Samoro no tuo kingeyo kod wakola. Yes. Onya kata kier. Begin the president ko kier to create nigo ni mos. President ko kier as a security personnel mare, personal aid mare or whatever. Onego beni isechopo kanyo to make ki kolwar piny. Item minyalo. Yes. You see, let me bring the picture. Yes. There is a scenario whereby we lived a time our nation, all humanity came back. The time Mane President Kibaki was in power. He made certain things look normal. Lower pain, long up, bell to chot, door pain. This thing used to happen with the Kibaki? No, security lapse. No. But intigi manuketo manomol. Ongeo dhano kijana cha wuogi gari to wacho biti dhi kanye to koth pathini kwani in gweno. Mo chako yanya ichieth gweno. He was a comedian. He was not a comedian, just being real, being human. Kibaki nanya bet matuma the hospital boko be the big issue. Long Kibaki no luar ka already owuoyo gi jopiny, you give press. Don't know you to tweet or nyer. He laughed about it. He was trying to make it
Gigi normal gitimore. Flag olwar kamoro to ng'ato dich ni flag ni muda no twi maber kolwar mbele president. Mbele president. Yes. Ni kwani moko onge. Hey. But you see, some of fraggle one is the dangers, but you could now the military training and the discipline forces. Flag of Cold War. First and foremost, Namano to way. Okay. Angamono to manage. It's like you put security, there is a lapse. That is a mistake. You put a security, there is a lapse. Mana momi jatelo mar. Mano telo the security majatelo. Not, never no lock. Ilman pango. Angoma not in. You give me pango get now. Yes. Gita ginya bit kan. Kata bane odiki me yathini 50 bob no the kanto 50 no kinya trace. Okita ke me pesa. That is it. Okay, responsible. Okay, responsible. Edgar, japinto nego beningi ango kinde magidhi e buche mag jatend piny owacho. Does and don'ts. Ango monego beno timo anya mondo mikiko orak record jo kuma bende keta rita nge samoro gingi onge kod ng'eyo. Keche ma iwuotho in ing'e ni jatend piny nena jatend piny monego bed kata ni ratiro mar moso inya wuoyo go chat mana kaka uromo gi MCS kod wenka uromo gi governors wuoyo go. Kakoro gi MCS kod wenka. The problem en ya devolution no keto gini ma iyudo ka governor is chiegni gi ji kor gweng' molo anything. Kuri nyado kinyaro moko ni mayot inyapo kiromo kode kata club moro kata hotel moro to make a stop over somewhere. But you realize at the moment magibiro into the public to okenya de kamano kata bed monu wuyo pile. Governor. You seek for you seek for audience mare consent when I could be from the team modo chopi. What time kaka handlers. The handlers. Yes. What time kaka jopenyi we know the right channels. You can seek the handlers. You can seek for the audience mar a leader, machalo governor or the president through. But you see, if you look at the nation the way it is now moving on with younger people, yes, it is like politics ka ema everybody, even the younger generation, the youth onge one ka ema person itie ka interest gain. Omiyo nyaka gatekeepers bela okay gine ne divisa mar duka make a so if they, you want they get overcarried. Yes, they get overcarried. Okay. Please stay away. If the security tells you move. If you just give a distance. Risk money ma expose yourself go kinde ma itimo gik mano kebeni otemo. Risk at mana death, even risk of death. In mane in jatelo ma in charge marito jatend piny in mano ketie front line to ng'ani osekali tigo toki neno ka intie. Edgar, what would you have done? Bwana, you turn into a bird and fly. That one, it is nothing. The ultimate thing, get that person before he reaches your mind. You do not know what their plans are. You do not know what they have. You do not know. For example, chande and a bomber. And give bomb with a mutu timing. But the time which you compressor to hit or blow. Where would we be today? Anarchy. Where would we be today? State of anarchy. And whose mistake would it be? Security. I don't know. Let nobody say anything. Oh, people mishandle that guy, Are we professionals in our security sector? Be one. We are professional, lakini gimatimare is too much negligence. We forget. If you are a security personnel to take care of a leader of that stature, there should be nothing left to chance. Okay. Nothing completely. Even though akiwacho okapoe, even though akiwacho no get a right ma onyalo sense bomb mago be hooks. No mango theory. Gimatimare niya. In his training, he studies body language, movement, and when he sees anybody or movement that is not curious, any curious movement, body okonyal code to alert through codes. They speak through codes. Or alert iriacha man kanyo deka chacha tema. Yes, that is it. When they're having their walkie-talkies and stuff like that. Some are not even on walkie-talkie. They are codes that the security personnel use by hands, by eyes, by body, by posture. When they move, that is a communication. And all of them, each security personnel always is alert of the crowd and alert of their colleagues. Okay. Yes. Kaka jalonyo weche koma garita kod siasa mapacho kaindi. Bende
jatel ng'ata motiyo weche mag arita kwe en osiep dhano. Be en osiepni? At the time, en osiep dhano. En mana dhano. But osiepna karito jatelo. The moment mane tich, aonge osiep. Everybody is a suspect. Makata ina wanyarado kamoro amadh chai. Wanyarado wamadh chai, yes. To king kaine tich aramo kodi. To kiyuda tich. I've been in this situation. Samoro kana wuok makoro weti kana gija kome nini. Mrelodinga. Ba mana ka giluonga ni bwana, what do you? To kiromo kode kata ka yude kaine tich. I will only say hi. Tade chatimo gika. To kaponi abedo engage somewhere to ng'eyo. To obro ma signal ni wuok from because nitie layers of security. Onyalo golie layer moro ngisi bede layer because ong'eyo how you work. To siepni is iwinjo gania gima yinyi are from osiepni. Okay. Gima yinyi mogik wuok osiep. Yes. Seme kani ko wuon jalbura bura maseme Dr. Nyikal mano jadunge liud Nyikal nyasoke chunye kama yue. Nentie labs mag security mang'eny manotim kacha do kacha to governors gi wajumbe manentie. Dine gimoro timre ne ng'ato ba kata tiagas or risasi ye kanyo. Listen. I think in the our last interview nangisi maber ni gima notimore kani ko Nyikal. Wuon Nyikal. Nangisi ni machacha was premeditated. And mania neo ging'eyo ni gima gi premeditate ne nyalo dhi oko about it. So no color. Yeah, because and that's why we can blame our leaders. It is them who are brewing this insecurity into themselves in the name of negine magin gimbogi. Kesipo do kantie jotelo mbe kata gin netimore nyimgi to gibeta beta. Wakele machiegni. Mamulo gi onge. Wakele machiegni. Nyo wan gi meeting tomboya. Ntie weche maringo, I don't know the truth about weche maringo amba onge truth. Yes. Kech no kane ga. Ang'o ming'eyo? Agima ng'eyo ni achiel kuom jotelo was roughed up. Ma waluongo gi dholuo ni dhirruok moro nyowo onene. No mule. What do you mean mule? Word bantie no ng'wenye. Ondhone. That word cannot come out ko onge. Reasons to pod kata nyaka sane. I'm trying to see ni to why would Sangwenya and in the name of youth ng'wenye. Sangwenya lokre ng'wenyo ng'ato. Yes. To Sangwenyas to nyalo ng'wenyi especially ki ngode ok chamiga. Or ne cheko to kigolo. Or nitie kama ne gine to ba that is it. Or iwuone giriti. Yes. But not all Sangwenya. Nitie ma very specific. Apenji Edgar. In omi teach marito jaod bura maseme Justus Adoyo. To wachope function to Sangwenyo chako dhi record ma ithalo nyaka jatelo. Ini timano? Bwana. Tijini omeya ni an gelweta koso meya go full. Turongin full. You are an officer. First and foremost, and you are allowed to use the arm to scare the crowd, shoot in the air, get space, evacuate the leader as soon as possible. Shoot on the air? Yes, shoot in the air. With intention. And that's why you can't policing to scare. Yes, intention to scare because naturally that guy going to get a yelling bit to Jinakanim. Canada policeman which you couldn't tip mobile train. Nyakoteka hapa Monday cooking no wuge kwa matimbre. Rukichung dinya romo kode. Kono samagigine chatiti ini megoy. Roja tell. But please, our leaders, bedruka ja komrela mono denga. Rela mono denga no a security alert. Meaning ja come what they come. He would let his body be flown. Ja come kano sengise ne carrot what they call it. Tibro neno ene neno kagimete the security flexible and flexible. You are seeing what you cannot see. Yes. Some of our Ibro explain never die. Manu Ibro explain but I case get to a safe place. Maiso ni gimanyoti mreto mboya kata bene jatelo no dhira ondona. The character of it when mundi nyisi ni mbabe no okone go benicho pokani. Or should not. Especially kapo nini ti guoyo the argument. A security personnel should understand the argument kamoro makose chope. You sense danger and then whisk the leader away. So it is Edgar jatenduni be wachire no sebedo kapilo weche moko maricho. Nyen siala nyo o insight wacho no onise jini koro nyaka ji koro gol
ligangla e ofuko kumukete. There is a time mane kapok ne rally moro mar jo Mulinda Mwanyechu biro nyalo wuoyo. There are other places mose wuoyo. So okang'eyo ni to incitement mane oketo came back to bite him. Actually, no. There must be a reason. Role Swiss nantie. But as a professional journalist, what document to what keep for future reference? Iwacho niya, in code freedom mar wuoyo as a journalist, kata matimo ripodi, but okonego be ni ibedo part of joma wang'o piny. Yes, it is true. Koro kikaw yud ka Edgar yanyo jatend piny or yanyo waziri mora mora, tabe kako dhulo weche madongo ja. E kaka timen, ino mano chal kagima an ng'at manego mach gi fuel. DSL. Naturally, as a journalist, you were supposed to be factual. Correct. And in your factuality, you need to be also have some decorum. There are some news, when you put it out there, instead of quenching the flame, it inflames, it blows up. Yes. So you can keep the information for future reference that we have this information, but we cannot release it because if you release it, you see. Maybe but we are working in an era whereby media is bigger. There is a trained media. Yes. And there is untrained media. Who are they? They're people. We have phones. Yeah. They record this media, by the way. And then there's this era of TikTok. People believe you throw content. You want to be the first to throw it so that anybody who throws it is copying it from you. So that information that you're keeping as a media, somebody must have thrown it. Yeah, and by the way, your media, you edit. Then they don't edit. It is raw. Pap. So when he talked about Golpan, Legangla and the rest, yes, I don't really understand why. Late or what? But no, we should not, and that's why it is important. In the meeting today, that should be discussed. And meeting my aspirants. But it should be discussed. Let me tell you, now what you change, and there is need for sober mind to start speaking out to our people, more include even our leaders. But arrogance is a donjo. Nyaka our leaders mogine isiko ne do you know me unge kumibrotera gisiko goma na kurgi. Ya we gijodo bura maseme Dr. James Nikal nyero godhiambe bura moro nyawan go seme. Ta penje ni to ang'o momieno odhiro meke kako dhiro no. To kona ni nitie gimiluongo ni bedo ng'ama machwa e gimitimo. Yes, maturity. Yes, very necessary. To penje ni an ka joseme no yiera kaka mjumbe. Ndalo mana kwa gi ombulu nadhi mamuso gi lweti kama tinde taluru gi nango. True. True. Wache ndalo mani idhi kwa ombulu. True. Magi makelo gigi. Ndalo mi kwa ombulu unavailable. Kosa mi ombulu you can't be reached. Japenya ka chwanyre. Kata mane odi. Wache mi chopo odi. Adiwoge odi. You are the father of your children, you can grab. Can I get into you laughed with them and ka koro gi bet madongo. To now okadwa weche mang'eny. Yes. They modify other avenues to reach you. But keep continue. Bana, I'm telling you, I have gone. I'm sorry for this. Okay, ni ulicha yenya, but anyalo wacho ni jaod bura manyando. Jared Okelo. Yes. Kidhi liete madala gi. To Jared Okelo donjo. Okay, bendo ka yiringo ke buru onge. Never. Jared Okelo walks in kaka jadala, kaka jagweng, togo manambaka giji in small crowds and in kaji wuok kobe. Koro katogonyo ng'ato kotoko gonyo. You may notice it. And that's why people think ni Jared Okelo is quiet and ngano has got his ways. Kata mana nyikala ke die kor gwengi. What happens? I think Jabura is doing the same. Yes, Jabura the same. You think ni ginot oyot because kajo manyo to go chon nini jok gimaduonga ne samoro poko champesi. A question I may ask. Ka in gimbogi mang'eny e toki gi liere gachi gi mako rel mar gachi kendo gi luwi ka giwero nyingi, does it translate to ombolo? No. But begging it's just a matter of creating perception. Begging they know.
kich mbogi madwe lire tuki gi akany jatelo moro ne wango weekend Nyakach kano donje function moro mar jopuonj to kaka nyo donjo kanyo pogore kaka nyo donje bura moro mano ketho odonjo Nyakach mana ko wuotho kaka wa expect no nego beno wuotho kendo jopuonj joma nigi dikora monge ngano chunga ta goni gibita mos. That is what it should be. To gimoro no bire pacha bin ni samoro jotelo gi donjo ga gidwane gidonjo gi mbisi che ma jotelo wete gi bose bet kacha kacha da no so many leaders ene manen the key person to no jadinja mos che ma waneno ka jotelo moko modito bet party leaders ju ango ema gidwane gi donje kod maoni that biwinjo ka penjo. Yes, Mao should be taken to a rally. Mao should not be taken to formal meetings. Jopuonje romo Mao marang alufadek, they're going to discuss serious issues. Idonjo gi Mao ibiro gi mbogi maduong ok gin jopuonje mondo gitimo ka to ka gidonjo to kata kaponi donjo tineno ka nitie exact ma jopuonjo neni there must be something maber misatimo. That is natural. Exactly. Ineno to donjo late en a strategy ma ng'ato temo nyiso go the might and the power mind the ground in terms of people's influence. Jakom Raila Odinga na neno kariembo ga jotelo bura donje kono osebet. Protocol wacho na dogi kucho. Protocol wacho ni ka ng'at maduong' ni osedonjo. Find a way to get it. If at all you didn't even communication. Ngeni nyabe no donjo ten mopodori kamoro. Ka ok ong'eyo ni nyalo lewo. Kata ong'eyo kata ok ong'eyo ke donjo ka already program dhi mbele. Find a peaceful way to arrive. Ofwenye fene karibi se donje higa. To mar alicha to mane kaka jifinyo no liet nikech ento apenjerga pimore weight. Japiny bong'eyo ni nitie what we call protocol seche ma kako donjo ni yeni an being a journalist I mean no ni ng'ane ni emakoro samoro kwa dhiga buche kineno ka jaduong' Raymond Omolo osechopo tineno ka ng'ane osebing'ni ma jatend piny koro chiegni kayo machiegni so within a span of time ineno ka dignitaries serious most of the Jopiny do not really understand the protocol. They do not understand the arrival of guests. Kama jotelo machopo mar ng'ato nyise ni ng'ane koro chiegni. Nitie mong'eyo. Nitie mokia. Thoth ji okia. Yes. To ng'ama nyalo miyo ging'e en MC of the day. Manyalo mention ni ko neno wana ka ng'ano sebi koro wa expect ni jatelo nyalo chopo anytime from now. And preemptive which is Kisumu County ka buche mang'eny kwaneno ga ka Bob Madanje osebiro to wang'e ni koro ni machiegni gavana biro gichokonya biro ka okobi but you see Madanje en ang'o mar gavana protocol in charge of protocol en in charge of protocol ka seche mose biro nikech in charge of protocol tingo ji mang'eny jojo mane osebiro before was institution kata embo kubiro kendo kobiro matin ne the team is near koro obiro check on it finally obiro confirm the report mano meche is it true because untie kamone ngolo ahead of jatelo. Yeah, mano applies to all leaders money position machala at the level of governor and the level of president and ministers. Yes, lastly kwa tikwa jigi kimag security jaod bura kata jatelo ma chiko miyo arita kod $1 kata bunde bende ber ka we I ignore that mondo me utha kian ingeni mondo mi piny owacho mi police mariti with AP ntig momiyo migo. The question is, could you just binyalo ignore tiyo kod machinery momino? What is this activity that you want to do which you don't want your security provided for by the government? Mondo be cool en ang'o medwa timo momiyo arita mari momiyi kod sirkal ok dono bedi kich chal ng'emo luor mondo kik sare kalo fony gimote to sami timo kamano matini sayango to kingiso sirkal ne anto gimano security mano miyo ok adwaro atiyo gimara kata gimoro timore kik upenji because mane ng'ama sirkal biro penjo mokwongo ne sama ne gine tema ne in kanyo example maro soti you remember? Yes, niwinjo ko penjo soti gin to notimore to askachi mariti mapele no the leader no the kanyo no the leader to sama no the leader. What should you do as a leader? Many mistakes we do. You must fund an immediate replacement. No, onego be in somewhere until the time was a leader then you. Okay. Yes. Ekubedo together. To kochuno wagisi kochuno nyaka odhi lead to there is somebody else more in charge. Okunya kata ka in private mari to en in charge, fully in charge. But you see kata mana picture kama no go shoti. Did you see his bodyguard?
any even private. Yeni gino make sense ngech anyalo paro chieng' moro one of our driver no kona ni bing'eni seche man gi kifungu mar gari ni ta riembo gari ni kamora moro mapake an man responsible. Yes. Ochalo ng'ama rito jatelo. Bwana, be ogedhiga mabor. Ko park. Kata nindo konindo maber. And you're only bigi mangisi. You are only allowed to park gari no. Only at a police station. Okay, the only safe place masirikal on police station. Ngere ko bana yenga. Yes. Wakaw yo machoka Edgar to kwa duogo to ang'ini weche mosebed kipilo e kind gavana ma Siaya kod gavana ma usebedo ko wacho weche moko winje ki wacho weche mag lonya mere ntie weche mag lonya ang'e un joma digital weche wuok be Edgar omo pi machoko duogo nyakoro mga jwang lungan Jasa Doyo awuot seme. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credits Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 08080007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Matiere gedo nyakoro Magaji wangu wantie tiel rimba adek kendo mogik ketwa gokinyi maket kod maendi. Edgar Odoyo mabende pakre ni MC Sudhe Marafuok. MC Sudhe Marafuok. The versatile Land Cruiser. Yes. mago to nikolo kuri. Mago jopinye manomiya. Nikech ni pop. Kalore kod kit tich gi tembe manowatimo chon. To girumo. Be ok gilal. Ngamo wari, ngamo wara, ngamo kuo sani. En mani koro kikinyon tienda nikech owara. Kamano. Kata mana Petro. Nosiep Yesu ne wuotho gi pala, mong'ado it ng'ato, ma Yesu ng'ise ni bwana, ok tim kamano, to ka wite to duoko. No ong'ise ni wit pala, duok pala ulale mana wachne. Akwongo nyakoro Magaji wangu, producer kiyie to wakaw yweyo kendo machok walos gimoro ka dakika achiel eka waduogi. Aneno ka gimoro chando Migosi Edgar ka dakika achiel to waduogo yamo nyakoro Magaji wangu. Kong. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 07 91 26 1377 0791 261377 kata 07 88 00 77 82 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth. Nyakoro Magaji wangu, Edgar ne manyo power moro piny ka to okang'e. Power manyo piny ka.
Owada ngini ngama manyo power to kilo be ingo mang'eny. Inyapo ka power la lich wuth kora manye tayude. Exactly. Aduo kan kod power. Very power. Power motegno. Power. Edika usebedo kuwacho weche chama uni. Akene odu mi wacho e oduni kendo keru koni kod koch upogo nyadiriyo. Akeko dentie ka dhako maduonge dhako matin. E ot bende moganda nitie kata dala ma ji yware matin bende nitie wuondruok. Weche osebedo ka wachore koni gi kocha ma jotendwa diro wach kama. En samoro gichopo magidire malel. Correct. But though ni en healthy kech in a democratic nation kata odiembe en ngini orange democratic. Gima kigiloke mango democratic. Puro dongo orange yes. Yes. But gina pani gini weche manyaka losi. To bende anyalo wacho without fear of favor. Kiyudo mature persons and leaders mochako wuoyo gik malero kama. Mapilo weche maket kod. Yes. There's something to it. Madipa mawanta wakia. Yes. I do not know. Yes. Okapar ni nitiere kama wacho weche molel medo max e weche siasa. Kata miyo ngato kura yes. Ok nyamiyo mbolo, ok nyamiyo gimana. To obedo mana keto rangi moro gi ranyisi moro kuomi mopogore. Though ni jakombe dide tiyoga gi weche molel, lakini notiyogo ka tugo. Mareko, mayeko ji. Kata kose to sama nodwa wacho gik ma factual. To ngis koro lingurane. Ijogo mugi Kameru. No, mano nowacho. Odawo. Ituro nani? Ngato biroka. Ni buku ni koro ni okiluro me. But you see, people looked at this ne get no tiyo kode to be stand. Mondo mi ojiw ratiro ma joma mini. Yes. Lakini marwa ni maduokruok ma ngato yanyere wadi maonge gima factual mikete toke. Bone gubeno chopo level makoro ka an kodi Edgar to okwomodhre pi weche mag siasa to kwanyal bete bura achiel. It will. Even in the Bible it is written ni gik moko adek manyalo miyo ngato negi wadgi. Pesa, puodho kod dhako. Yes. Ondike muma. Gik moko adek manyamiyo chwe rembwadu. Pesa. Lo kod dhako. Ondike muma. Kochopo kama ngato dwa dhi lalgi alodi edugi saidi modwa lalga alodi. Cases mag kianga nonego wadgi. By the way, adwa ngisi ni kata mana nyore manya yudo simu kadonje kanisa ni nti wuno moro manyo kwany konyumere pi. Pole. To kingiyo bos ka penjo ni to monyumere pi ni en gi issue to kare yoro ni nitie kaka jaode. Nyocha ge ywara gi weche moko. Yes, that is on Friday on Sunday. Oh, love. Yes. Mano nyiso ni dhako wade was in the middle. Kiyudo kiangato nego wadgi jomoko mawangare gi gine acid. It is about the same. So nyalo chopo kama ji kumodhre pi nikech ngato dwa kwala lodi, or ngato donjore ya lodi seidi. Okay. Onyori. Poro ji kumodhre pi. Erokamano. Yes. Bura wan go kawuono achiel kuom magawa ma nyadhi e pacho ka endi boma maduong' ma Kisumo. En bura ma iwachore ni kelo kanyakla jogo eko malaro kombe mopogore. To mana gotiko madon bu siasa mar ODM. Ang'o ma japiny geno e bura maket kod mano? Gima ok ang'eni japiny onego gen ang'o exactly because joburo ka dhiromo tapani gidhiromo mana ni to gida chako wuoth nango. Okay. To gidwa ka giwuotho nango against joma ni office. To gima japiny apani ka pacha nego japiny onego gen gik ma positive, gik mabeyo. Ni jogo ka biro to gibiro ka gen magichua to giwach weche adier ma chimo jopiny midwa losi mondo mi japiny thuolo mar yiero jotelo maber. Okay. Ok mar sangwenya, ok mar mbogi, mana mar konyo japiny. Gima loko ngima ji in general nikech gima wanene siasa, masani wanene siasa en sangwenya gi mbogi. To mine kod wuone kod deye gi joma dech manchien mama mbogi gin kanye. Joma dech matimo gigegi gin kech wang'iyo mana ni rally opong' kia ji oyware ji ogore nini to nitie joma ling on the ground. Ere kaka ji wach di chopo ne gin ng'ane mar gine kose dhi gi euphoria. Nitie joma dech ma gin gitimo mana tijegi. Ere ka samoro dech e business na en owinjo mana maybe na social media. Yes. To en go buche. For example kaka an ng'ena jachama to nitie seche moko buche ma gima dhi time ok ane oge gima dhi medo. Yes. Okadhi na dichung' na dirito jasiasa kato awawachang'o nikech by nature anto kan sangwenya. Okay. Yes. Ilo ni tim tijegi. Atimo tije gara nini to sangwenya moko bin nitie ma bede gin gi geno sangwenya go ema lokore ga seche moko kendo koro gibedo politicians. Olan. Yes. Oseringo kodi. By the way, sangwenya ni
in real name onego bed gin opinion shapers. Gin jogo maloko pach jopiny. Gidhi gisomo dali to gikalo japiny to gibiro giloko di kamoro. Ni koro onego bed ni waringe leny. En mani sani obedo loko ba jopiny at a cost. Okay. Inyalo lokni pa jopiny at a cost. Tich nigi nengo. Yes. Gichinde gi yenyo be. Okay. Erokamano. Edgar Sama koro di mawang wadong gombo ni mondo mi waluge kanyo kech wase dhire kaka ne ber to ibende ang'eni ka miga thuolo to samoro okidi leo mokibiri puonjri kod jou wacha achiel ariyo adek. Wachni mogik mari wachni oganda jokanya nam kogwen maket kod maendi anya to kotenore kod alai monego bed ni wawuothe weche go mag siasa kaka oganda. Gima dawach ne oganda luo madaketo maratero en ya an kaka Edgar Doyo Ochieng jakasepol jakokala achiel kende mowar en ya Uganda luo nyaka riwre ma kata bed mane tek manade nyaka waduog mobede ot achiel mowuog e achiel kata kapo ni jowa ni kuonde mopogore opogore lakini gima inyowa gima donjowa makonyowa kaka joluo nyaka wariwe pare omiyo be awacho ni maber ni e bura mochik Kirembe wadhi urute kata an awuon adhi e liel to chieng' tarik 31 an Kirembe Ang'o midio? Adhi winjo kaka wago mbaka kan gi thuolo mar wuo abro wacho pacha. Awinji. Yes, kich ing'eyo ni ok wanyal bet ni wuondore ni waluongo ni jokang'ane. To jokang'ane to in mene kendi. Jokang'ane wan jokang'ane ka tuo makowa to wadonje wate. Ka wan gi mor to wantie wate. Ka wan gi ber wantie. Ka nitie rach to makowa wate. To ka libambo biro to wagar ne libamba wate. To ng'ini kuo pogore ka libambo biro to nyorowa. Oyudho ma odhigo. Ineno kaka bungu sama otoche dhi manyo le. Oko to achiel kodhi to simu to ka ging'eny to ginyorore kuom gacha to gima kata mana bima chiele nyalo maka ka bim koriwo to kata mana simba ok mak. Yes. Ahinya Edgar Odoyo Ochieng wuod Kasipul achiel mokawo Yesu kendo bet go mos kuom ne kawo thuolo kendo atwa kod gonda jokanyana. Next time kwaluongi to ichaki yie bed kod thuolo kech owinjo ka samoro paro migolo weche mag arita weche mag sani gin ma very few people ema nyalo golo. Erokamano. Obro timo. Nyaka nomgo jongin mabende ni kawo thuolo kendo luwo chenro gi kachiel nyaka nochakre kanyo sa 12 kogwen maket kod maendi nyaka sani wagoni ni erokamano. Weche ng'eny mwaluwo otenore nyaka kod weche weko mag romo mag jopuonj bende osebedo kadhi mbele Kisumu County gin wago bende waluwo kendo wago e Nyong'ong romo weko mag jogo eko mabende laro kome mopogore e gotiko mar duond busiasa mar ODM bende waluwo ni koni kod kocha nyaka romo gajwang' romo nero dhi nyime kata chakore thuolo machuok mokalo chien magawa more bomaneri maduong' ma Kisumu. Jofwambo mago bet angech madwaro ni gikelo ni weche gi eke achiel kachiel. Sub county mar Rarieda weche go eko mag judiciary mene dhi nyime jaod bura mar Migosi Otinda Amollo antie achiel ariyo adek mabende luwo kono wabro kelo ni ka ng'oro mosano ero makare. Kachung'od bura maseme bende nitie report mabende no gol koda PS weche go eko mag trade kanyakla koda jaod bura mar maseme Dr. James Nyikal mago gin weche madhi nyime kod luonu tung piny Kenya koni kod koche. County ma Siaya, county ma Migori tie ji kata jofwambo mago mabende obet angech maluwo ni weche matimre county ma Migori, county ma Homa Bay, county ma Kisii, county ma Nairobi kod county sutote ni kawang'o moch to wan kode kotimore tinene mane Kala TV. Winjo ka Edgar ne koni ni moko ni lieko ni jomoko hodo mheshimiwa kod pala to ok ni winjo kwa wacho kech ne ok wanyale yango to kotimore to wayango ni wenye koro mga jwang'. Warad chieng' tich ariyo chieng' Tuesday odiochieng' ne Roma kiny ung'an Justice Adoyo awuot seme. Erokamano. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credits Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee,
hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka M-Kewesa, membership card, SMS alerts, M-Pesa, call center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi